nyocha umiyo Jakom kura mang'eny kendo wan ma wayombo almost nationally e chiwo kura makamano. Wan ka mondo mi wabed kanyakla kaachiel mondo warit Kuch Jakom. Kaka caucus nene kwa sedonjo mwago grassroots kucho koro wang'iyo kaka waunganiza. Wan gi group ma iluongo ni Azimio Caucus MPs. Mane ma wadwa bedo go ka mondo wang'e ni to Kuch Jakom mamalo ka onge ng'ama mulo. Wadhi bedo mondo wapogre tije. Jomoko biro dhi Bomas, jomoko dhi kuonde mamoko. The main aim is to make sure ni onge ong'er matiyo gi Kuch Jakom. Monkey games hakuna. Warito jotendwa biro kendo wabiro bedo gi kind of a semi PG mondo mi wapogre tich. Jok ma biro ka gite gin jok moseyier madhi tiyo higa manyien ni. Koro ajenda maduong' en ni kura mamalo mobi Jakom ok wadwa nokier kata achiel. Mane gimokelo waka. Koro wacho ni ng'awa gini madwa mutarajia madongo dongo nya biro ka kech ne nitie weche moko ni mara ng'ano gima paro nya biro cha meeting ni kata ma biro meeting maksane. Wan gi Deputy President marwa Martha Karua kendo wan gi Prime Minister marwa Kalonzo Musyoka. Aparo ni gine magidhi ongozo wa telo maka ng'iyo ni to weche ma dhi Bomas ka dhi nang'o nitie gik moko sewinjo ka gi kacha be wadwa ng'iyo maler ni to one on the right course nikech numbers mag kura to wan go ne Jakom. Gima wadwa nochiel kabisa en jok madwa kwale e yo mora mora. Koro wajumbe biro kate mondo wapogre tije ni wanyalo geng'o Kuch kuono nang'o. Nikech gima ok wadwa winjo kendo ni Kuch Jakom okier e yo mora mora. En kura moyudo yo matek kendo wang'eyo ni the country has gone blue and we want it to remain blue. Erokamano Sharon, mano en jarura mandhiwa ma oseyoro ka ato manyako ni Sharon